Jaod bura ma Bumula Jack Wamboka okwayo jodak ma Bungoma kod oganda mawuok Imbo ma Kenya mondo osil lwedo kweth mar Linda Mwananchi e yiero ma higa 2027 kendo ni gibi giyier jochung' mag Linda Mwananchi kowuok e kom mar MCA nyaka gavana, koyango ni mano ema biro miyo Linda Mwananchi bedo goteku e kaunti no kod sirikal mamalo. Koloso ayanga e ward ma Kimaeti e tok sidho gedo mar apaya ma Lelekwe Mnyanga, Wamboka nowacho ni kweth mar Linda Mwananchi e bwo telo mar Edwin Sifuna dwaro jokanyo mathoth e od bura mamalo kod e od buch counties mondo mi gichwal dwaro mar jopiny e yo makare. Sifuna akifika kwa meza anatakana kuwe na wabunge. Sifuna akikuwa kwa meza anatakikana akuwe na wabunge wake kwa chama chake kinaitwa Linda Mwananchi. Sifuna akifika huko, Ruto anaweka MCA wake hapa, Sifuna anaweka MCA wake hapa. Namuomba kwa unyenyekevu, watu wa Kimaeti, watu wa Mianga, hii Kimaeti ward, namuomba kama unapenda Sifuna, patia yeye MCA wa Linda Mwananchi. Ukiweka MCA wa Ford Kenya unapatia Ruto, ukiweka MCA wa UDA unasaidia Ruto. Sifuna hatakuwa na nguvu huko mbele. Mtu asikudanganye ati ati sina upofu. Hapana, Sifuna lazima Ruto amheshimu. Tunaelewana? Tunaelewana? Kama mtu anaomba kiti ya MCA, hapo ndio Ruto anangoja kutuangalia. Sifuna atachukua MCA wa Kimaeti ama hapana? Namuomba kwa unyenyekevu, ndio Sifuna akuwe na nguvu, mumpatie MCA wa Kimaeti, sawa sawa. Mtu akikuja kama hayuko kwa Linda Mwananchi, hayuko kwa Sifuna, mnamwambia sugoi, mnamwambia nini?